Piny owacho yango ni giyudo obok maromo 112,200 mag chapa oboke wuoth mong'ere ni passport mawach ne osebedo ka kelo ng'ur kowuok kuom jopiny mane oseoro kwayo. Kokalo oboke mochwe kogno kod jagoro mong'ere bad migawo mochung' ne wuoth kata donjo pacho ka Julius Bitok oyango ni obok dhi konyo goyo chapa passport manyaye 50 kod manyaye 66 kabendo jiwo joma ne oro kwayo mar yudo passport manyaye 34 mondo chwal kwayo mar yudo manyaye 50 kokale lai mag mbui mar eCitizen. Oboke no bende oyango ni kochakore dwe manyien gidhiro tese mag chaka passport nyaye 34 kendo tieko midhiero mosebedo ka kwayo chenro mag chiwo obok mag wuoth ne joma dwa dhi e pinje maoko. Bitok kata kamano yango ni gidhigo chapa passport kaluwore kod kaka ne ji oro kwayo. Onyiso ji mane oro kwayo mondo ng'e kama wach passport margi osegike ka giro ote machuok kokale namba mar 22222.